pachoka kwedo medruok nek mine e sama miyo moro negi Kasarani ka ringre miyo machielo okwany Lang'ata. We are on top of things and all arrangements are in place. For the last 3 weeks, I think the issues that have been going around in Kisumu have gone down. Jotelo e kaunti ma Kisumu loso chenro mag jiwo arita mosenjaore e bomano kuom kinde malacha. Siwezi kuwa na family kwa sababu hiyo sita haianza saa hii, ilianza kitambo sana. Mwanamke amenisumbua kitambo sana. Dichu moro korodong kaudak kawinyo e wiyien tok jaherane lal kod omenda mag lope maromo eka 3. Oimore nyakora Ramogi Juan kendo erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi. En weche manyien mag oimore mwaikoni otieno makawuono. Inyalo chwalonwa paro, penjo, ote moramora kokalo namba mar ote machuok 32600. Mbui moro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Bende inyalo nenowa kokalo e YouTube, ibiro yudo weche makamagi achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Ber kodo nyaka giko kendo machiegni. Nyinga Joyce Odur antiere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka. E kinde mar rita kwe medo rochore e kuonde dak mopogore e kaunti ma Kisumu, jotelo mag kaunti kod tend obila koro noromo mar lalruok ewi kaka inyalo rid arita e kaunti no kendo tieko monje mag oganda ma kinde ka kinde osebedo ka dhi nyime. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Kuom kinde sani, yuak makagi kacha ewi rochruok mar arita pod mienjo e kaunti ma Kisumu. Oganda imonjo, piny maro, monj maweyogi kod hinyruoge mopogore kama moko to chwela longi magi kokalo kuom monj makamago. Security ma Kisumu rach kabisa kendo sani ji nega oyaye to jotend ok tim gimoro amora. Wan kod insecurity marach zaidi. Inego dhano tho okinyi kod odhiambo, okinyi madhi tich nyaka yud ka ng'ato negi. Ukiamka asubuhi watu naolewa. Kwa maana hata kuna chakula hii majenzi nakula. Bende giyango ni sani kata mana weche ohala orochore nikech chuno nyaka gilor chon gidog pacho ka mudho pok odonjo kaka yorno mar kwepo monje lwet jomaundu masani ohonore mayo kendo nego ji ahoyaye. Sani Kisumu ka ok nyal ringo otieno kiringo to ine ina ng'ama ikwanya kamoro no me in ng'ama osetho. Sai hata sisi iko kwa kafi huko karibu na Utongolo. Kafi sai ni mtu mkubwa kama na mimi kwa salala. Hata pana tembea kwa boma. Watu wanaolewa kiolela. Ukitembea saa 2 saa 1:30 unapigwa kichwa na chuma. Wengi wamekufa. Jodak mawuok e gwenge mopogore e kaunti ma Kisumu koro medo dengo ne sirikal mondo ne kaka weche arita e kaunti no inyalo jiw ni mar weche njore ma medo dhi nyime koro medo kelo ne giluoro mokalo e ngimagi. Atmabro kao kuma keture kindike e siasa mar interior. Ong'e maber kendo ong'e malong'o. Wa security mantiere area ma Kisumu karkani. Tunataka wenye wamesimamia ulinzi ya ndani wajaribu sana. Wajambazi wasizidi kuua watu. Watamaliza watu. Anjo Kisumu wakwayo ni mondo security obie Kisumu. Kalore kod kaka weche arita medo rochore kendo oganda medo tho. Apisas magarita kod moko kuom jotend county kod telnegi kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron ne obago romo mar somore paro ewi kaka arita inyalo jiw e kaunti ma Kisumu. Gigo mancho timore Milimani, richo gino manyo timore e Jumbo gin gigo maricho, gigo matimore Manyata kata matimore Nyalenda gin gigo maricho. Twawacho gi duol mamalo ni okwabiyie jogo matin oketh ne jogo mang'eny e Kisumu. Oron ne osingo mar biro neno ni gitiyo machiegni kod obila e rido arita kaachiel kod siro apisas go kod gigo madwarore mondo chenro mag timo apedha mar kolo oko jomaundu kuonde magipondoe odhi kare. Awinjora gi jotelogi nabiro ng'iyo kaka nyalo konyogi e yore mag rito kwe kama gionge manyonge. Wabiro ng'iyo kaka wanyalo yudo manyonge
mondo okonygi wuotho gotieno. E kinde ma jalup County Commissioner ma Kisumu Central, Langat Bosek, singo mar tiyo machiegni gi tend county eno ne girido arita ma Kisumu. Gikwayo jodong gweng' bende mondo okonygi e chiwo lipode mag njore kod jonjore ma gichich godo e kor gwenge. Kaka jogo modak Kisumu ni security wachakore kodwa ma kineno ka gimoro dhi marach tichung' tiwuo idhi ka police iwacho ni madhi nyime ng'ane marach. We want to assure members of the public is that we are on top of things and all arrangements are in place. Our officers have been able to carry out intelligence-led operations, which has assisted us in getting some of the criminals. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Obila ma Nairobi timo apedha ne jago moro ma itudo gi nek mar nyadendi moro ma ichichni en jaherane bang' chwoye kod pala e kar dak ma Kasarani otieno manyoro e boma ma Nairobi. Nonro bende imedo tim tok kwany ringre miyo moro kowiti Lang'ata. Matimore ka tend kanisni bende koro ogolo kwayo ne sirikal mondo keto kenge duto mag geng'o nek mag joma mine mamedore piny maru. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo waler. Ndalo Obila Eliud Lagat yango ni mine maromo 97 osenegi pacho ka e thuolo mar dweche 3 kende. Tend kanisa onyiso buok kod kuyo margi medruok mar nek joma mine e pacho ka. Watched with a lot of disappointment many people being killed in this country, especially the women, and we are very, very disappointed. As a church, we stand for life, and we believe strongly that God gives life, and nobody has the power to take away the life that is God-given. Matimore thuolo machuok bang' miyo moro ma hike nitiere diere negi kawuono kod jal ma ichichni jaherane e kar dak ma Kasarani kafuoni mar ringre mar ng'ama miyo bende nye okwanye bath apaya ma Lang'ata kachalo ka gima odang' kendo ochwaki. E kinde nyasi mar jalup jatend piny Kithure Kindiki chamo muma odiochieng' manyoro, jatend piny William Ruto nye owacho ni sirikal osebedo ka neno medruok mar nek mar mine pacho ka, wach mane ochiko tendo kwach kich mondo non malong'o kendo mapiyo eneno ni achije duto ma itudo kod nek makamago chopo e doho kendo kawnegi ondamo mar chik. That of recent we have seen incidences of our girls, our mothers, our women who have been murdered in cold blood. And let me say this, that the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly. Jatend kanisa bende okwayo sirikal kod migepe duto ma ochung'ne arita mondo keto kenge ma owinjore kendo neno ni ngima oganda jo Kenya oriti makare maonge kod akwede mora mora kata nek ma aoyayi. We therefore want to speak on defense of every human life in this country and ask the people who are charged with the responsibilities of protecting the lives of the Kenyan people to do their work properly and protect the Kenyans from the killers. We do believe that the government has got the right machinery and the full force of the law to track down those killers and to prevent that from happening, because prevention is even better than cure. Komachielo, tendo bila kachiel kod bad migao mar doho e ote margi okwayo ganda duto mondo riwre kodgi e kedo kod nek masani otimone wa pacho ka gilero ni ma en midhiero madwaro ganda duto itieko. We urge every member of society, including governments, civil and religious leaders, to engage in this crucial dialogue. Collective action can we help us to eradicate the scourge of femicide and safeguard the lives of our citizens. Combating femicide requires not just legal intervention, but societal transformation. Police officers, community leaders, Nyumba Kumi organizations, and all of our citizens must join hands to work together to ensure that our girls and women are safe in their homes. They are safe in their schools. They are safe in their workplaces. E kwayo mare moyiedhi, jatend piny William Ruto nye okwayo jo Kenya duto mondo nena kicha kendo tang' kod jogo malombo joma mine kendo timo negi timbe njore machalo kod mago mag nek e gwenge duto ma pacho ka. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people
who lure our girls, our women into situations that compromise their security. But we must be on the lookout, all of us, as a nation. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Okumba manyien mar thieth mar SHIF manochako tich ayanga dwe mar 10 higani omedo kelo lokruok e oboke mar osara mag jotich pachoka. Gino makoro omedo kelo pek ahinya ne oganda jo Kenya. Kachop higa manyien, atamalo 49 mag osach jo Kenya dhi dok ne piny owacho kokalo uchulo usuru. Efinyakidi lero mathoth. E kinde ma migawo mar thieth temo bero okumba manyien mar SHIF, oganda jo Kenya medo yudo pek kaluwore gi kwan omenda ming'adogi mar okumba mar thieth manyien mar SHIF, omenda michiwo ka ng'ato dhi e ritaya NSSF kod osuru mar ute manengogi oyweyo e kind mamoko. Ei okumba machon mar NHIF, oganda jo Kenya ne chulo chakre shillings 500 nyaka shillings 1,700 e dwe ka dwe, kata 6,000 nyaka 20,400 e higa ka higa kaluwore gi yuto mari. Ei okumba manyien mar SHIF, oganda jo Kenya chulo chakre shillings 550 nyaka shillings 27,500 e dwe ka dwe kaluwore gi osara mari. Ne jal ma osara mare romo shillings 20,000 e dwe, ing'ado shillings 550 mar SHIF. Ne jal ma yuto mare romo shillings 50,000, ing'ado shillings 1,375. Ng'ama yuto mare romo shillings 1,500, ing'ado shillings 13,750. Ka jal ma yuto mare romo milion 1, ing'ado shillings 27,500. E dwe mar 10 higa 2022, oganda jo Kenya ne chulo shillings 200 mar omenda michiwo ka ng'ato dhi e ritaya kata NSSF kipimo gi shillings 2,160 mar higani. E okumba machon mar thieth mar NHIF, oganda jo Kenya ne chulo chakre shillings 500 nyaka shillings 1,700, makoro bedo gi medruok mar atamalo 2.75, manyiso ni oganda jo Kenya biro chulo chakre shillings 550 nyaka shillings 27,500 kaluwore gi yuto mar ng'ato ka ng'ato. Osuru mar ute manengogi oyweyo bende mane onge chon koro ichulo karata malo 1.5 ka omenda ma piny owacho ng'ado sama ochuli kaluwore gi yuto mari kata pei omedre chakre atamalo 30 nyaka 35. Ma e kaka oboke manyiso chudo mar osara mar jal mayuto mare romo shillings 50,000 e dwe higani chalo kirango gi dwe mar 10 higa 2022. E higa 2022, NSSF ne ng'ado shillings 200 kirango gi shillings 2,160 ma higani. Osuru mar ute manengogi oyweyo ne onge kendo sani ing'ado shillings 750. E okumba machon mar thieth ne ng'ado shillings 1,200 kipimo gi shillings 1,375 ming'ado i okumba manyien mar SHIF. Omenda ma piny owacho ng'ado e kinde mochuli kata pei ne en shillings 7,143 masani ing'ado shillings 6,622. Magi duto timore e kinde ma sirikal kaachiel kod piny owacho medo sundo jopiny mondo ndikre ne okumba manyien mar thieth mar SHIF. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Bang' chamo muma kaka jalup jatend piny Kenya mar adek e bwo katiba mar 2010, josiasa kod jonon siasa wacho ni ting' mapek ochomo Profesa Kithure Kindiki. Jaod bura ma Githunguri Gathoni wa Mushomba kod jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni wacho ni ting' mokwongo mar Profesa Kindiki en riwo jotelo kod oganda jo masawa kendo yudo sir margi. Kaka jafambo marwa mar siasa Chris Owino Kolonwa, jotelogo bende nigi luoro ni Profesa Kindiki dhi bedo jalup jatend piny maonge kod duol maduong' e sirikal nikech oonge kod mbii mar siasa. E nyasi mar sidho jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki e kar romo maduong' mar KICC, jopiny, jower, josiasa kod jodito e sirikal mar Kenya Kwanza ne oyuoro mar keto wang'i e nyasi machielo mar historia e pacho kae. Kwa heshima tukubali kuondoka. Jatend piny William Ruto kod josiasa mag Kenya Kwanza ne neno nyasi makamano kaka giko mar auka mar siasa moseyiengo piny owacho margi kuom thuolo mar dweche buora mokalo. I assume as Deputy President of the Republic of Kenya. Kaluwore gi jatend piny, gwelo mar Profesa Kithure Kindiki ne dhi miye gima osebedo ka ogombo kuom thuolo mar higni 2 mokalo yudo jalupne ma jatiende kendo jakore. Wach makamano osenyuolo paro mathoth
ka moko kuom josiasa neno ni William Ruto ne ogwelo Profesa Kithure Kindiki nikech en jatelo maonge kod chung' motegno ma ok nyalo kawo chung' mopogre kode ka weche tek. Tij Deputy President ok en siemo wang' ker kata pingo ker. Mano tijwa kaka jo minority ei bunge kata opposition outside bunge. Mano tiju kaka jo media wacho gik madhi marach gi siemo wang' obed ker, obed mbunge, obed governor. Tij Deputy President en winjruok gi president e yo minyalo konygo Kenya to bas okonyo Kenya. Koneno ka gimoro dhi marach to kuodho ne ker, oko bigo oko nogogo koko. I mean, you can already see what Kindiki is going to give him. When we complained of killings during the Azimio and Gen Z, he was 0 by mouth, nil by mouth. He cannot see no evil, say no evil, nothing, 0. That is the Kindiki who has gone now to occupy the second highest land. That is what Ruto is looking for. Mtu anasema amefika. Sumameni. I feel that removing Gachagua and putting Kindiki was not specifically the process of getting a real deputy. It was a process of dividing the mountain. The president himself, if really he wanted a good deputy, he had the best, because he chose him against the MPs that originally wanted Kindiki. Ong'weng'o machielo ma uliero ewi tend Profesa Kithure Kindiki en yudo sir mar oganda kod jotelo mag Masawa, ahinya to Masawa ma Imbo ma osebedo e tok jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Nitiere luoro mopogore kod jalup jatend piny mokalo Profesa Kithure Kindiki onge kod mbi mapek mar siasa, gino manyalo kete kama poth kendo mae duol e sirikal. Kindiki comes on board as just a loyal person who is unlikely to question his boss. And that is what William is looking for. Remember, when Moi was looking for this kind of individuals, he went to the universities to look for professors. Kaeda kachukua Professor Saitoti, he started working with the university professors. Kwa hivyo he's working with the best in the community, and then he turns them to become the worst sycophants. That is exactly what Ruto is trying to do. Bet ni ingiji konyo kidhi e yiero. Podo kwa dhi e yiero sani. Emomiyo kochuno ni nyaka yier ng'ama nigi mbi kata gi ji. Mano ibro ng'i kakurwa chopo 2027. Mar ariyo, hie Kenya kae kiseng'iyo jolup ker mosetiyo maber, gin jogo mokosebet gi joma luwogi mang'eny. Gin jogo mo obolre to yiere ne tich gi luwo jatendgi. Kata mana Moi kano kete vice president ok ne en gi ji, kendo joma nong'e be onge, kendo joma ne weni en ng'ato be ne onge. To tiyo mobet ker en owuon kor ka ji ong'e. Bet jalup ker dwaro ng'at mobolre moyie tiyo gi ker. Ok dwar ng'at ma weni en gi ji, ni en be koro odwa bet gimiluongo ni co-president, kaka Gachagua ne dwaro cha. Paro makamano ne oyangore e kinde nyasi mare mar chamo muma bang' governors mag gwenge mag Masawa kaka Anne Waiguru ma Kirinyaga, Irungu Kang'ata ma Murang'a kod nyawadgi ma Kiambu Kimani wa Matangi loko ng'egi ni nyasi makamano. Mana gavana ma Meru Kawira Mwangaza kod nyawadgi ma Embu Cecil Mbarire kende emane ochopo e nyasino. Dibeni rem margi chopo e nyasino nyiso chung' mar gwenge mag Masawa ewi tend Kindiki kose. Of course, I could not attend one because I was not in agreement with that kind of impeachment process. In as much as maybe the president felt like he had a reason to get another assistant, and it is his prerogative to decide on who he would want to work with. The process of getting rid of Rigathi Gachagua was very questionable. The emotions and the feelings around the process were too high. And personally, I felt like I should not go and legitimize that process. In the appointment of Kindiki, there is no joy. Kwa sababu viongozi wa kule wote wanaona ile jama na kipindi ambayo tunajaribu kuchezewa na William. Na kipindi ni moja tu,
kwa sababu watu wa mlima east, west, south, north, mlima hiyo yote wamehama UDA. Viongozi hawawezi kwenda kuanza kunyemelea kwa UDA tena. Josiasa mag Masawa neno ting maduong' mochomo Profesa Kithure Kindiki en riwo gwenge mag Masawa gino magiwacho ni nyalo bedo ting mapek. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora Mugia Jwang yena mar mondo mi akaw yoyo madundo kata kamana asoma ne moko kuom ote ma uchwalo no otieno makawuono. Calvin Sotieno wacho ni watching live from Kisii campus with my friend Kelly Amy Boke kaachiel kod Yvonne. Michael Ouma bende wacho ni live from Beta. Austin Oyu wacho ni aneno news malera kan game Rai e Nyakacha. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ote machielo kae mano pija ja chuma wacho ni mar Nyamasare ya Kisumo aneno malera kendo makare ka wan Nyamasare ya Kisumo kod min oda mano mama Brighton kod jochuma duto ma Kisumo wacharita kwe rach sana Kisumo. Ote machielo kae Fredi Makotieno wacho ni wan kanyakla kawuok e gwenge mag Kulumuoyo mano Tingare. Brother mano Favor Joel Onyango bende wacho ni en ngonga wendo wan kod brother na David Omondi gijo Moisuba kod mama na Judith gi dad Nelson Oduora. Ramogi lera hinya Kenya to wawene Nyasaye owada rwako jo Kalo gi ngonga e chokruok mano mar Ngonga Church Pith Kalo Junction kinya Jumapil dhi bedo mondesore. Nyakora Mugia Jwang erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV akaw yoyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak e chenro mar mine wacho. Kik idhi mabor. My name is John Dungo Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487 *5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Ramogi Jwang Jumani echenro mar thum dak mor. How did I hurt you? Wadi berugiwa sani kibao ndani ya nyumba. Caleb Singer, Sintas Kachizi and Tijo. Ina dikrimbili za usani. So a once and two yani tiki wadi berugi DJ Racy. Boom. Mimi si mtu wa politics.
Nyakwaramogi monja makinde ka kinde kaachiel kod rochruok mar arita pod nitiere e kaunti ma Kisumu kama oganda imonjo piny maru. Monj ma kamago koro weyo jopiny kata jodak e kaunti ma Kisumu kod hinyruok mopogore opogore, ka moko kopogore kod hinyruok ma gidong' godo, moko chwe wito nyaka ngimagi kotudore kod monja ma ikelo kod nok mar arita e kaunti ma Kisumu. Mane momiye chenro mar mine wacho otieno ma kawuono wadwa twak kotudore kod nok mar arita e kaunti ma Kisumu. Antiere kod wendo e kaunti ma Kisumu mano Easter Achieng', jakedne ratiro mar oganda modo bedo gode twak otieno ma kawuono mar mondo mi wane ane ni to ang'o makelo medruok e nok mar arita e kaunti ma Kisumu. Imore Easter ka intiere kaunti ma Kisumu. Iriyo nade otieno ma kawuono, tang'o matimore Kisumu? Ang'o momiyo waneno ka nitiere nok mar arita kata rochruok mar arita mang'eny ahinya Kisumu kono Easter? Easter kia kiwinja ka intiere kaunti ma Kisumu otieno ma kawuono, iriyo nade otieno ma kawuono kata iriyo nade odiochieng' ma kawuono? Kisumu kono wawinjo ni nitiere nok mar arita kata rochruok mar arita, ka nitiere jogo manyaka sani wanyalo wacho ni odong' kod alama kata hinyruok mopogore opogore tok jo maundu monjogi, to bende nitiere jogo mosewito ngimagi ka tudore kod rochruok mar arita e kaunti ma Kisumu. Ang'o matimore Kisumu? Ang'o momiyo waneno ka nitiere medruok e nok mar arita e kaunti ma Kisumu gi sani Easter? Nyakwaramogi Ajwang' wagoyo mos ahinya kalore ne pod wantiere kod ng'ikruok e yor tudruok kod Easter Achieng', jakedne ratiro mar oganda ka intiere kaunti ma Kisumu. Waboloso weche mag tudruok kaeto wadhi wagoyo mbaka e chenro mar mine wacho. Kata kamano, kadhi mbele kod weche manyien en ni osuptal ma Siaya County Referral dhi chako timo thieth mar tuo mar kansa kokale timo kemo ne jotuo kochakore higa manyien. Coordinator mar tuoche ma ok landre Dr. Peter Amoth wacho ni mae geto duoko chien omenda ma jotuo kansa tiyo godo e dhi manyo thieth e bombe maboyo machalo Kisumu, Eldoret gi Nairobi. Jafambo marwa Hilda Obuya ni kod mathoth. Kolose nyasi mar yango dwe mar tuo mar kansa mar thuno ya lap mar osiptal no, Dr. Peter Amoth wacho ni bwo chenro margi mar igni 5 gichano chako thieth manono ma jotuo mag kansa e kaunti no. I coordinate non-communicable diseases. Non-communicable diseases include diseases like cancers, hypertension, diabetes, mental health, sickle cell disease, arthritis, and such like. So today is we have gathered here for breast cancer awareness, which started at the start of the month. Siaya, we have done a 5-year action plan on cancer. We are looking forward to really giving the chemotherapy come next year. Amoth dwaro mondo mi onywak lwede kedo kod tuo mar kansa, kokwayo oganda mondo mi obi kanyakla e yor konyo jotuo man kod kansa. Olero ni tuo mar kansa chalo mana gi tuo moro amora e pacho ka, kendo nyaka jotuo mi era kod kony madwarore. Our theme, all of us have seen that it is no one should face breast cancer alone. That is the theme. What does it mean? It means let us have the support of the community. Let's have the support of the religious team. Let's have the support of the government. Let's have the support of even the medical fraternity. That means if all these are joined together, we shall not lose a patient. Again, I want to reiterate, I want to emphasize that there's a need that all of us register with SHA. Korka kore jalup commissioner e county ma Siaya Robert Ngetich ojiwo oganda mondo mi odhi e pim mar tuo mar kansa e yor geng'o weche goeko mag thoe mikelo kod tuo mar kansa. Bende Ngetich ojiwo jodak ma Siaya mondo mi owuog oko mar timo ndikruok e okumba mar thieth manyien manendo mar SHA e konyo yore mag timo thieth mayot. Everybody should just go for medical checkup so that this breast cancer can be detected early and you begin medication. I'll urge everyone that this message should not end by today taking a walk and raising awareness. It should be a continuous exercise, be it in your various fora.
And I'll urge people also to register for SHA. Because that will be the only, because in that SHA, there is a provision for the critical illness. Part of the critical illness is cancer. So I'll urge people just to register for you to benefit from that treatment. And this will ameliorate the cost that you're going to incur if you are to meet the cost of medication. Penina Bwogo en achielo kuom jogo mane ni kod tuo mar kansa mar thuno, obwongo kod adundo mane bang'e yudo thieth mochango. Okwayo mondo ger centers mag kuonde thieth mag kansa e kor gwenge e geng'o wuodhe maboyo mar dhi manyo thieth. I'm a cancer survivor, breast, brain and lungs. I was diagnosed in 2018, breast, then 2021 I had a recurrence on the brain and lungs. But I'm very grateful for you people to be here because I didn't know that the number will be such a big number. I'm very grateful. Once we are here, my prayer is as the County Assembly of Siaya, we are just requesting a Siaya patient. At least we have a chemotherapy center here because going to Kisumu and Eldoret is hectic for us. Chakruok mar chenro ni oyang ni dhi kelo fuong'ruok maduong' ne jodak makono e okang' mar kelo chenro machiegni kod jopiny. Hildo Buya, Ramogi TV. Mugia Jwanga singo nini bang loso weche maga tudruok makoni kod kocha to bobedo ka waduogo kod twaka e chenro mar mine wacho kama ntiere kod wendo e county ma Kisumu. Teno makawuono e twak e chenro mar mine wacho watwa kod kotudore kod nok mar arita e county ma Kisumu. Masani koro semiyo joma thotho dong kod hinyruok makoni kod kocha kamoko bende chwe wito ngimagi kalure kod monj ma joma undu osebedo katimo e county ma Kisumu. Imore Easter achieng' jakedne ratiro mar oganda ageno ni kori winja e yo makare riyo nade county ma Kisumu. To bende wanyalo wacho ni nyaka sana ang'o makelo medruok e nok mar arita e county ma Kisumu. Easter. Erokamano ahinya. E county ma Kisumu wanyalo wacho ni wasibedo gi dok chien ahinya mar arita. To magi wanyalo wacho ni kelre gi dhier. To jok ma ntiere madwa tich onge gi kuma gitimo. So mano koro inyalo bet ni koro ginyalo rango kaka ginyalo yudo gik moko to giyudo gik moko yo manjore. To gima lit ahinya ni jogi ng'eny gi gin jok matindo, rawera. So mano ngiso ni ka rawera ok yud tich gibo timo gimoro amora mondo bende gimbe giyud kaka ginyalo dak. Nyithindo ma waneno sani ntiere nyaka nyithindo mantiere school mantiere gengi. Koro mano ngiso ni ka nyithindo matindo wan kuma rach ahinya to mano nyaka warang kaka waloso mondo aluora ma Kisumu obed ni nyalo dak maber kokiluor en kamoro amora obed Milimani, obed Migosi, obed Nyamasaria, obed Riat. Wakwadhi maber. To mana kaka iwacho kanyo iste, iwacho kanyo ni jomatindo ema thothne donjo e timbegi mag maundu ma chwe gi monjo ji mar mondo miseche moko giyuda ne yor yuto moro. Kata kamano bende paro ni nitiere yore mopogore minyalo ket godo jomatindo gi busy nikech sani wang'eyo ni mana kaka iwacho ni gin rowere matindo sani bende olor school. Nyalo bedo ni gin nyithindo matindo ma seche moko dhi school to koro gin idle mane momiyo koro gidonje maundu makamago. Ang'o minyalo tim mar mondo mi ogeng' maundu makamagi masani osebedo mang'eny ahinya e county ma Kisumu? Wacho ni entiere gwenge duto e county ma Kisumu kono. Aparo ni nego bedni wadok chien kaka jok ma obet kuonde mopogre to nyaka wabet nyaka gi sirkal ma national government gi county government mondo waranga ne ni samwa waloso gi nyithindo nyaka gi rawera ang'o mwaketo manyalo puonjo gi kaka ginyalo yudo pesa, ang'o mwaketo gi maginyalo yudo kaka bende gi pachgi bende itudo maber mondo pachgi kik dhi e yo mayombre.
Koro gik machal kamago nego beni e udi kuma ji ntiere jonyuol bende gin ging'iso nyithindgi ang'o, nyithindgi watch gik moko mopogore opogore, videos ma nyithindo watch online gichal nade, to kuonde ma gidhiye gidhi kanye. Kawuono nyathina ng'isa kaka janyuol moro owe nyathi ma jahigni 16 ni odak kende, rango kaka onyalo dak migosi, to ng'ani bende odak mana migosi, to miyo mar nyathini bende odak Nairobi. Kwa jwang'o nyathini to onge gi kako chiemo, obo chiemo nade to obo dhi e skul nade, nyaka ang' orang. Koro mag bende arita marwa jonyuol warange, to kowi bende wanyal rango kaka ntiere kaka wanyalo loso gi nyithindo e spaces mamiyo gi kaka ginyalo bedo gi dongruok gi tiegruok. Mane nyithindo lal to jonyuol bedo contribute kaka nyithindo lal. To nyaka sani wanyalo wacho ni response mar jogo ma ochung'ne kata ma kedo kod njore e kaunti ma Kisumu chalo nade. Wanyalo chiwo ranyisi county commissioner kaachiel kod obila e kaunti ma Kisumu gisebedo ka gi respond nade kotudore kod medruok e nok mar arita e kaunti ma Kisumu, nikech waseneno ka cases gi medore, to kata obedo ni gimedore kawuono monjo ng'ato, kinya bende pod wawinjo komonj ng'ato. Jogo ma ochung'ne arita e kaunti ma Kisumu bende giserido kanda e neno ni Kisumu obedo gweng' maboma maber ma arita mare ni malo, ma kata welo mawuok e gwenge moko nyalo biro kono maonge luoro moro amora. Wawach ni kaka polis achiel rito ji adi, kata Kisumu ka population omedre, koro kumanya polis bende onego bed ni rango. Wawach ni kata polis achiel onego bed ni rito ji 4,000, to sani wamedore ma kata polis achiel ok nyal rango jogo. Alwora ma idwa no rit bende bet maduong'. Koro ka polis bende tin kata ka gitimo patrol, waneno ka sani gitimo patrol kuonde moko kaka Obunga ne ntiere nyaka curfew, mondo gik moko bende obed ni ok inyal donjo ko ochopo seche moko. Mago gik ma jopiny oketo kendgi giwuond, mano kaka community policing. Koro wan kaka jok mantiere kae, kata ka polis nitiere, jopiny bende nego bende giwacho ni security margi gidwa nego nade, gidwa range nade, nikech samoro jok matimo gigi bende gin mana jok ma wang'eyo. Jonjore gi moko jok ong'eyo, to samoro ng'ato bende oluor. Koro kaka itimo information bende samoro ng'ato wacho ni kotero dipo ka odwok wach ne ng'ama no ofulo no. Koro mago bende jo police gi jok matimo security wati gi community policing mondo watem kaka wanyalo rito alworawa, nikech sani iluor makata kiwuotho kidwa dok ot, gin jok ma gin jonjore mag nigi asira mag goji to neko, ok gidwa kata mayo ji kende. Koro mago bende modwa rango ni wadwa timo ang'o mondo kwa neno gik machal kamago walosie ka jopiny mondo warang alworawa. Koro kata koket floodlights, koket security, mondo kuonde ma ji wuothe ntiere mudho kik wane ka mudho nitiere. Mago sirkal nyaka ket. To komak ng'ato, yalo kes ni bokawo seche adi, ama komak ng'ato to obo wuok mana kiny to dok e wechege kaka kawaida. Mago mamiyo ji luor makata ok inyal kata fulo ni mayo timre kama, nikech ng'ano pod boduogo ma iya mahinyi kabisa. Matene ni nyalo bedo ni nitiere kaka joma undugo bende nitiere kaka otudore matin kod obila mamoko komaki tiwe thuolo bang' ndalo machuok. Kata kamano, ere kaka nok mar arita chocho ratiro mar jodak ma Kisumu, nikech nyaka sani kata kane wawinje weche manyien ma kawuono jomoko koro chuno mar mondo mi dukni magi gilor chon, jomoko kolo luora kata wuotho gotieno. Ere kaka nok mar arita kinde mang'eny ketho kata dhi ataro mar ratiro mag jopiny, mano mar bedo kod arita makare kumoro amora ma gintiere pacho kae. Easter wawach Kisumu kae chon, wawach town center ni nyalo wuotho nyaka gotieno ma nyaka gokinyi ni wuotho. Sani ok inyal, duke osilor sa 12 ji dok e ot. So mano nyiso ni arita ni odwoko biashara mantie city center chien.
to warang kendo gi Kondele Central Business District. Tiyudo ka Kondele to pogre nikech aparo ni Kondele to pod bed 24 hours. Mano kuma ji timo ohala, mano nyiso ni arita makanyo ji oriwore mondo girang kaka ji timo ohala nyalo timre mopogre. To kidonjo kia Kondele, kidonjo iye tiyudo ka piny tek. Ok en wana gotieno, en nyaka odiechieng'. Koro oka ato odiechieng' imayo ji simo, ng'ato kawo gik moko, ikwalo gik moko kata e udi kata odiechieng'. Koro mae nyiso ni nitie gimoro ma ka iwacho ni crime medore, mano nyiso ni dhier ng'eny. Koro ka wadwa rango mondo kik kayo bed ni en a crime center. Warang ka tije nitie mag jok ma iketo mondo okwel kata nyithindo matindo mamayo ji e udi ma kimocho ng'ato biro mokawo. Ang'o ma wanyalo timo? Youth centers mage manyalo puonjogi gi skills mondo gitim gik moko mopogre. To kopuonji skills, bentiere tich midhi tiyo. To kosimi tich, to bibo chuli. So gik machal kamako em wadwaro ni sirkal mamalo gi mapiny orangi. Nikech ka nitiere factories minyalo dhi tiye, tibo yudo kaka inyalo yudo omenda matin. To ka onge, to nyaka ang' idagi, mane manyalo miyo idonje e kuo, mondo korka ichiem nikech in gi familia, nyithindi be nyaka dhi e skul, kata imbe ni wuon nyaka dhi e skul. Koro mago ne warang kaka wanyalo gimiluongo ni godhogere loso tije, creating jobs mopogre opogre, mondo wabed economy ma 24 hours, ma kata ka ng'ato notiyo godiechieng' to ng'ato tiyo gotieno, to wayudo kaka gik moko bende uso mondo economy odongi alwora ma Kisumu. To mana kaka iwacho kanyo Easter motelo, ni iwacho kanyo ni wanyalo wacho ni kwana mag oganda e kaunti ma Kisumu medore kipimo kod kinde mokalo chien. To kwang'iyo kwan mag obila seche moko ok ng'eny ahinya. Bende paro ni sa osechopo mar mondo mi omer ger tesende mag obila mathoth e gwenge duto e kaunti ma Kisumu. Kalore ni wacho ni monj timo kuonde duto. Kwanyalo wacho ni estates moko ok time monj. Kalore ni wacho ni kochakore Milimani nyaka kata Obonga kuma joma yuto gi ne piny odake, monj timo kuonde duto. Bende paro ni sa oromo mar mondo mi omed kwan tesende obila kaachiel kod kwan obila mantiere kaunti ma Kisumu mondo temane e jiwo arita mondo jodak kik dag kod luoro kaka gidak sani. Isa Nego medi nikech aparo ndalo mane kata kuoni tieri, ndalo ma COVID nitie, to ne yudo ka ne ginyalo dhi magirang kata ndalo go COVID nitie nyaka jokuoye ma pod ne kweloga. To mano ne nitie ndalo ma kata ji ok ne wuothi. Koro sani ka ji wuotho to kata police kata ka patrol okadho patrol achiel ok rom. Mano wadwaro mondo wajiwre gi community policing, nikech mano bende nitiere chik ma Kenya. Mondo community policing obtigi nyaka national government, mano under the security mar Assistant County Commissioner's Office nyaka kuonde ma chief pod nitiere. Mondo warang kaka wanyalo timo. Koro gijiwre gi obila, to piny koni bende warango kaka wanono ni neighbor ni en ng'a, otimo ang'o. To kotimo onge gima gitimo, to ibo yudo ka kuonde moko ji bo wacho ni neighbor ni to mae to ng'ama nyaka watango. Ng'ama wuotho ka en ng'a. Jo piny bende onego bed ni wanyalo fulo ni ng'ani en ng'a. Nyaka wapil gik moko kaka jo piny. Maka ng'ato onge to idhi report. Mondo kineno ka ng'ato kijana moro wuotho kamoro ama jadong' moro dwa wuotho kamoro to noni, nego bed ni winyalo fulo ni ng'ama ntiere bathi. Kifulo ni ng'ama ntiere bathi kata neighbor, losuru nyaka gi neighbors wadak sani makata ukilos gi ng'at mantie bathi. Makati moji e dhodi ng'ato kuogi, ng'ato kuogi nikech oluor. To kwanyalo wuoyo mwajiwre kaka community watch committees, to watiyo gi community policing, to wajiwre gi police gi the county commissioners line mar national government. Aparo ni wanyalo chako temo kaka jo piny riwre gi sirkal mondo waduok kaka piny bet marach. Mano to nyalo timre, to nyaka wariwre mondo wajiwre mondo watim gik machal mano.
Wasoma nemo kuom ote ma joneno magwa chwalo na ka itakao pachi mogiki staka watieko tieno makawuono. Iwacho ka ino imore aneno ni sirikal mamalo ochak chenro mar kazi kwa vijana. Ote machielo iwacho ka ino imore ma edi jakochia sirikal jodak ma Kisumu ogango mano jadak ma Kisumu ogango weche mag arita kwe okethore kaluwore kod yulo mar jotend arita kwe e tich. Teini manie boma mathoth okti. Luoro mar jopiny chiwo maling'ling nobila kaluwore kod dhogruok. Duoko kweth mag vigilante kod nono kweth mag riembo apiko katek to koro wabiro bago ng'anyo mapek. Mago mana moko kuom ote ma jodak e kaunti ma Kisumu chwalo kotudore kod nok mar arita e kaunti ma Kisumu. Ista wachne mogik kotudore kod nok mar arita e kaunti ma Kisumu. Hie ang'o ma ten kaunti ere kaka ten kaunti ma Kisumu kod sirikal mamalo nyalo nywako lwedo e kinde madhi mbele nikech wachomo ndalo mag sikuku to jomoko wacho ga ni kochomo ndalo mag sikuku ema kuo medore. To wang'e ni ndalo mag sikuku ema ji bende wuok kata Nairobi kaga duogo pacho e kaunti ma Kisumu kaachiel kod gwenge mamoko. To luoro makamano nyalo miyo jomoko koro ok bi kuro to mana kaka iwacho nyalo duoko piny uchumi ma Kisumu. Ten kaunti ma Kisumu kod sirikal mamalo timo ang'o mar jiwo arita e kaunti ma Kisumu kwatieko Iska. Wasineno ka county commissioner no wuok matek ka wacho kaka gik moko nego tim, wacho arita ma Kisumu. To giriwre nyaka gi jotela, neno ka MPs bende lose, nyaka governor bende, office mar governor bende lose. So mano ngiso ni nyaka warang kaka waketo oversight committees, police oversight committees ma jiwre mondo warang kaka warito piny. Koro National Police Service nego riwre gi jok mani piny mondo kata kipuonjo ji kata laini mar duoko wach. Koro nego waket kata laini moro makineno gimoro to inyalo oro kata SMS ni gimoro timre ka. To response nego beni en mapiyo, ok en ma koro irito ma nyaka ng'ato muonji. Koro gik machal kamago to nyaka timre sani nikech kako gik moko ng'eny. To nego beni reporting ni kata ko wachi nego beni warango ni ng'ato nyalo donjo omak ng'ato e court moko aneno kendo ni court ni bende kata koter ng'ato to case gi bende lal ma ng'ato ok dhi e jela. Mane miyo jogo ma jokuoye ma joricho thuon ma gibotimo gik ma gidwaro kabisa. Koro security kata kochako koda to nitie jok michulo mondo rang aritawa. Mano National Police Service. Walose gi National Police Service mondo watim more patrol but warang kaka criminal gangs bende igolo mondo omak kata jok mamiyo criminal gangs gi jiwo ma gi recruit nyaka nyithindo mamiyo tinde Kisumu nyathi matin nyalo moji nikech ok nyal paro ni en nyathi matin botimo ni gimoro to gen nyithindo ma jok maricho. Koro warang mano, jonyuol bende orang ka nyathini bende ntiere ka ok inyal rite, ntiere nyaka rehabilitation centers ma wadhi botimo mondo nyithindo gi mondo rang kaka nono pachgi mondo migi jiwo mondo gidonje criminal gangs kaka sani gintiere. Koro wan te nyaka wanywak gini ka jopiny, police nyaka gi josiasa. Lumari otieno makawuono mondo ichop Kisumu kono watwaga kotudore kod nok mararita e kaunti ma Kisumu. Ero kamana inya Ista inyalo dhi mbele mar mondo mi seche moko nitiere kod chenro gi mamoko. Ero kamana inyalo dhi mbele mar mondo mi idhi tim gi otieno makawuono. Nyakwara Ramogi Jwang yena mar mondo mi akaw yo madundo gi kanyo bang'e taduogo adhi mbele kod weche manyien mago imore kik idhi mabor. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom,
See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak magoratil piny. One was a gotten opposition. One was a gotten opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Rosemary Ogonya, Dimondi Yud wenda ni kaka sikiza kodni, Dimana *111* *4 Uparie ni ya Ramogi TV en audio werdu tote. Machiegni kendo Nyakwa Ramogi Ajwang' weche manyiena magoimore. Jago moro ma jahigni 48 mawuok e gwenge Makathiani, kaunti ma Machakos, osejote wi yien kuom higa achiel koro bang' nyadendi Mary Ndunda ma bende ne en jaherane tomo ng'wech kod pesa mane giuso godo lo kendo weye gi lwete nono, gino momiyo koro dak kawinyo. Mthuli wacho ni miyono noweye kendo noyudo jahera machielo ma bende wacho ni joherago koro luo ngimane. Jafwambo marwa Linet Undi miyowa mathoth. Piny Karu to rugi mare e kar chung' od bura Makadhiani kaunti ma Machakos oruno Joseph Mthuli Ataro kendo weye kodak e wi yien kuom higa achiel sani bang' wito lope mar heka 3 ne manen jaherane ma bende noweye ne dichuo machielo. Joseph miyowa sigana mar achiedh nade mosekadhe bang' wito tije e higni machuok mokalo. Kuna eka 3 silienda na huyo mwanamke nyumbani. Si alikuwa mbuloka. Huyu akanitanganya hapa, kuna mahali barabara ilienda mbaya, mambo ya sapea, kunitanganya na akashikana na mwenye nilihusia. Na hiyo samba ni eka 3, hata saa hii tukienda unapata mahali na akaenda akanunua nyingine Mugwani. Kata mana bang' Joseph Nduli yudo tich machielo, owacho ni nondone kod ketho mar pango mar kwalo silinda mar gas mar kama otiye kaka jater gas. Bang'e nomake kendo lorne tesend obila eka bang'e noweye thuolo. Nataka container ya mwenyewe iluti mahali iko, mahali ilikuwa na mwenyewe ndio nimuite akuja aone mahali yake, na kioski iluti uswe mahali iko, na ile kitu ilifanya ifurutwe, ifuatiliwe kutoka hapo, na ile wisi iliendelea hapa ndio niwekelewe. Nitakuwa naeleza ukweli. Jodak Makadhiani bende wacho ni chal makamano noweyo Joseph ka onge geno kendo miye tuo mar obwongo. Huyu mjamani namjua kitambo, iko na miaka karibu 6. Ndile nikimuona akilala kwa hii mti, lakini anasunguka hapa kama iko na wazimu, lakini si wazimu ile ya kawaida, ni wazimu ingine ya kuipandikia. Na muonaga saa zingine anakuja, anatoa kamba, anateremka nayo. Saa zingine anapanda tu, anaenda akishika hizo nini zake hizo za muti. Joseph wacho ni owito geno mar bedo kod familia kendo geno modong' godo en mar jote wien kaka winyo. Ochayo jotend gwenge kuom jwang'e kendo odwaro mondo oyud ratiro mare. Nilisema siwezi kuwa na family kwa sababu hiyo sita haianza saa hii, ilianza kitambo sana. Mwanamke amenisumbua kitambo sana. Wakati chifu alilipwa na hao watu alikuja akaingia serikali. Na wakati aliingia serikali, hata serikali ilikuja kusangaa sana ikisikia nikiongea mambo ya samba, na chifu alikuja akatangana serikali akaingia wakubwa.
na akaingia wakubwa wote, na sasa ukiingia wakubwa hawawezi kuja kuniuliza sababu umewaingia mimi ni kama mbaya. Linet Undi, Ramogi TV. Kar thieth mar timo bero mar dusruok mar del ma iseyo kuom tho mar miyo moro koro dhi e doho ka gikwedo wach loro kargi. Omnicare Medical matiyo kokalo nying mar Body by Design koro yango ni gionge tudruok mora mora gi tho mar Lucy Wambui mane otimne bero kanyo to bang'e obedo gi chochni mochuo wito ngimane. Kar thieth mar Body by Design koro wuok oko mar kwedo weche maliekore ni bero mane otim kanyo ema okelo tho mar miyo moro mane owito ngimane giko dwe mokadho. Lucy Wambui ne otimne bero mar dusruok mar del e kar thiethno mar Omnicare Medical matiyo kokalo e nying mar Body by Design tarik 16 dwe mar 10 higani kendo nowuok e kar thiethno tarik 18 dweno kama bang'e ne obedo kod chochni moko morwake od thieth moro bore Nairobi kama ne owito ngimane tok kane otimne bero machielo. Tho mar Lucy Wambui koro nyayo ichwang' mathoth kowuok kuom jopiny ka otieno mar chieng' tich ang'wen jumani, jopiny, okil mar familia mar Lucy kod gavana machon ma Nairobi Mike Sonko ne omonjo kar thiethno ka gimanyo ratiro ne Lucy kendo dwaro ni olor kar timo bero no. I think the most important thing is that all institutions that are registered as PAS and they are not medical institutions, they are hiding behind shell companies. And all, when you look at everything, go down to the nitty-gritty, what you discover is that these are business people who are gambling with the lives of innocent people. We've been working with the lawyer. The lawyer is acting for the family. So these guys, there's some games they're trying to play, even though they wanted to bribe us here with 5 million. We refused. Because Lucy is our good friend. Not only Lucy. We are here for justice for all the people who have died in this facility. We want justice for them. Okil mar familia Lucy nochiwo siem mager ne jogo matimo lendo ne kuonde timo bero mar dusruok mar del kowacho ni gin bende ibiro kawnegi okang' mager. And I want to say one thing categorically, because you know yourselves, you influencers who have been coming here getting free services, having botched procedures, and then going on television and media and telling other people, innocent Kenyans, to take these procedures. Yet you know you're being paid by these individuals. We are going to follow the money. We don't care whether you sit on what board. We don't care which government office you are. We are going to follow the money. And if you are a wise person, you take one coin from these two individuals here masquerading. We will find you and you will be a guest of the state. This is a criminal offense. Murder is a criminal offense. We want these guys. Yes, we want. We want these guys to be taken to court. Bangur Makamago. Kenya Medical Practitioners and Dentist Council KMPDC nogolo chik mondo lor kar thiethno mar Omnicare Medical tok ngur mane wuok kuom jopiny ewi tho mar Lucy Wambui. Kata kamano, Omnicare Medical odhi e doho ka gidwaro ni doho ochung KMPDC kuom chungo tijegi mapile ka pile ka githegore kod timo bero mane okelo tho mar Lucy Wambui Kamau. We appreciate that there was a procedure that the deceased did at my client's premises, but there has been an escalation of circumstances and situations that led to the demise of Lucy. My client, the medical facility from where Lucy did a procedure, is yet to be given an opportunity to state their side of the story. And therefore, we are telling members of the public that whatever they are hearing on social media is not the absolute truth. Kokalo kuom okil margi Danstan Omari, giwacho ni gin kod lakteche ma olony e timo bero mag dusruok. All the doctors who work in this facility are licensed by the Kenya Medical Dentist Board. They are equally licensed by the body that deals with cosmetics surgery, plastic surgery. Nobody operates here without that certification. Na wahakikishia kama wakili wa Body by Design ya kwamba tutapambana kule mahakamani kuhakikisha kwamba hii facility imefunguliwa. Wach tho mar Lucy Wambui bende koro mako wang' migao mar thieth mapachoka mosechako timo nonro matut.
weche mag tuke en ni tim maradhula mar Kenya Harambee Stars obago orako mar gimogik e boma ma Kampala motelo ne tielo mar ariyo mar laro thuolo mar tuke mag chan e kindgi kod South Sudan. Tugono kiny nogo e alap ma Nelson Mandela Stadium e boma ma Kampala. E telo mokwongo South Sudan noloyo Kenya gonde 2-0 ka kocha mar Kenya Injin Firata otimo lokruok buora ne tim manolono gi South Sudan motelo ne tugo makiny. Wachezaji wamekaa wageni, alafu kitu imetusaidia pia ni that wachezaji wamekuja wageni ni kuwa tushacheza pamoja nao kwa club level na international level at some point. So na feel ni poa sana cause hiyo jelly ndio imekuwa ikitusumbua for the first leg, but now na feel tuko poa na tuko ready for the match. We will do our best to win, and I'm sure we will have a good result. This is not the point. Like I said, I'm against always things which have nothing to do really with the sportive idea. And there I have a problem with. So, like I said, here we have now a chance that we have some trainings. So this we will use it, and for sure on Sunday we will have a better results. It can be relaxable. Joloch mag rugby mag Kenya 7 Circuits, Kenya Harlequins, omedo jiwo rako kagi ikore ne tuke mabiro mag Kenya Cup.